Nyakwara Mugejwango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng' kamora mora maintiere erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag migago mwaiko ni odiochieng' ma kawuono ma en tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024. Waiko ni weche mathoth mago matimore sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore kor gwenge duto ma pachoka. Inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka inenogi achiel kachiel e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. To mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. Od bura ogolo laine jopiny mar golo pachgi kaluwore kod paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Nyaka sani ka seche 24 oganda mang'eny nyalo bedo ka onge stima en gima rach kabisa. Kendo wakwayo idara mochung' ne stima ni ka ginyalo to gitim gimoro amora manyalo. Johala kod jodak e boma ma Homa Bay ywago lal magiyudo tok lal sitima kuom ndalo 3 koro. Hii wisi imekuwa hapa imejaa sana. Mambo yamekuwa yakitendeka hapa. Lakini tunaomba tu serikali tusaidie. Jodak kod johala madaraja 2 e kaunti ma Kisii ywago rochruok arita e gwenge makono. Ramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Jotelo mag kanisa mawuok e kaunti ma Kisii oseyo liet mar siasa masiko mana ka medore pachoka e wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kane giloso gi jofwambo e boma ma Kisii, jodologo okwayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo many Ruto gibed piny e twak mabiro kelo geno ne jo-Kenya duto. Bende gidwaro mondo jalup jatend piny kik chom doho e wi dwaro mar gole e apisi ka gilero ni mano nyalo biro ketho winjruok e kinde kod jotelo mamoko e pacho kae e thuolo mabiro. Tunashukuru. Sisi tunachosema ni kwamba mheshimiwa naibu rais amtafute rais, maana rais hatamtafuta. Rais hatamtafuta kwa cheo chake kama rais. Lazima tukubaliane kwamba tulimsaidia, lakini sasa ni rais. Na makamu wa rais akubaliane kwamba yeye ni makamu wa rais na ni mdogo wa mheshimiwa rais. Kwa hiyo amtafute, kama kuna jambo la kuombana msamaha wafanye hivyo. Na baadaye wanaweza kukutana na wabunge na kuwapatia mwelekeo wa kiserikali. Mlivyoanza tulifurahi sana kwa sababu mlisema vizuri na tukafuatilia, tukaona mnatupeleka mbele vizuri na mlianza vizuri. Tunaomba muendelee jinsi mlivyoanza, msiende kwenye mikondo ambayo haitupeleki mahali na haituongozi vizuri. Na tutafurahia kwamba mmetengana kwa sababu mlianza vizuri, na mkitengana ni kutugawanya. My plea to the leaders of this nation, much as we have differences, but we have a common interest ambayo ni taifa la Kenya na kuliona likienda mbele. There are some interests tunaweza kuweka kando ambazo hazitusaidii kusonga mbele. We concentrate on what will help this nation become a better place for every one of us. Niseme tu kwamba wale wabunge mlionyesha nguvu mzuri, but I could request kwamba hiyo nguvu yote ambayo ilionekana pale jana bungeni ingewekwa kwa maendeleo. Kenya ingeenda mbele sana. Sirikal ochako chenro mar chiwo laboratories makojolo mar konyo jopuonjre mag junior secondary mantiere skunde secondary mag piny owacho maonge koda kaka ginyalo timo kit somo mar sayansa. Sirikal dhi tiyo kod kambi mar Schools Equipment Production Unit SEPU mabiro keto maino mare eneno ni skunde duto maonge kod laboratories koda mwandu mag somo sciences oyudo e chak higa manyiena. Jatatije mar SEPU Joel Mabongo lero ni skunde duto biro bedo kod mwandu mag timo kit somo mar sayansa kochop dwe mokwongo e kinde ma klas mar 9 mokwongo chakore. We are gathered here with stakeholders from various sectors within the education field to be able to put together a science kit and manual that is going to be used in our schools. We already have had one that is running for grade 4, 5, and 6. And due to harmonization of the curriculum, we are looking at it to adjust and ensure that it is relevant and fits the requirements by KICD. We have these minds coming together to ensure that when schools open in January, we have a kit
that is suitable for junior school. So we are augmenting the government efforts to ensure that the gap that exists in relation to equipment that can assist the teaching of sciences. Ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ma Kisii mane onego chakore odiechieng' ma kawuono ochungi tok tend sirikand kaunti ma Kisii ochopo e winjruok kod jodito mag jochiw thieth. Kane giloso e kar thieth maduong' ma Kisii, jatend migawo mar thieth e kaunti no mano Ronald Nyakweba wacho ni winjruok nobedo bang' ka tend sirikand kaunti no oyie mar medo sara lakteche jochiw thieth mag klinik kaachiel kod nurses. Makoro dhi kelo yot ne jodak makono ni mar oganda mathoth tiyo kod ute thieth mag piny owacho e yudo thieth. The strike has been called off, and we want to promise, and I want to promise my brothers who are here, that whatever that we discuss and agreed will be implemented in totality. That is the commitment I'm making, and I'm making this commitment because we agreed and we are going to solve these issues amicably. We want to state categorically that we have had a very fruitful engagement for the last few weeks. And as a union and unions that are represented here, we have agreed to extend time of the strike for 30 days so that the remaining 30 days, the government can have ample time to work on it, the issues that are remained. And I want to tell our members across board that from this week, that's what we have agreed. Dispatchment of promotion letters are going to come out. The reinstatement of nurses is on the process, and probably we have engaged them and we have agreed. Mine is to tell the patients not to be worried, keep visiting our public health facilities. Services will be offered as we wish. The county is going to meet all the offers they have offered. That's all we hope for. Riwruok mar jodolo mawuok e kar chung' od bura ma Kimilili okwayo Senator ma Tana River Danson Mungatana mondo were gi paro mar chik mane otero e od bura mar Senate mageto juogo usuru e kanise. Kokalo kuom jagoro margi Simon Barasa, giwacho ni paro makamano kodhi to biro rocho chenro mag kuonde lamo ka koro gikwayo Senator Mungatana mondo bol paro no kendo okwa jotend kanise ng'uono. Jotend kanise go bende noseyo jod bura ma osebedo kasiro paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka gimedo ni mano biro rocho kwe e pachoka. Giwacho ni od bura mamalo oso e ofuku gi sirikal kendo ginyal kadho chike manyalo konyo japiny. Mswada uliopeleka bungeni kwa kukandamiza kanisa na mambo yote ambayo uliyaweka katika huo mswada wako, tunakuomba kwa heshima uondoe haraka iwezekanavyo katika bunge la Senate. Na baada ya kuondoa, sisi kama kanisa tunasema hivi: kama umemaliza kuondoa huo mswada, uende uite vyombo vya habari na uombe kanisa msamaha. Sisi tuliwatuma kwa bunge kutetea maslahi yetu, kutetea maslahi ya mwananchi wa chini. Hao miswada zao wakati waliangusha finance bill, tulishukuru kwa sababu walisikia sauti ya mwananchi wa chini. Lakini mambo mengineyo wanapofanya, ukiangalia vizuri, ni kama kuna msukumo nyuma yao. Ni kama wanafanya vitu wakitumia msukumo mwingineo ambao sio sauti ya mwananchi aliyewatuma kule. Jodak kod johala e boma ma Homa Bay ywak kaluwore gi lal ma kinde ka kinde mar stima e bomano mabende rocho chenro mag ohala kod yore mamoko mag jopiny. Chakre wuok tich jumani, stima osebedo ka onge e bomano, gino ma oseweyo johala mathoro tiyo gi stima e chenro gi mapile gi lal maduong'. Weg dukni kod jolos nyamburko e kar loso nyamburko manie boma ma Homa Bay ywak ni tijegi osechung nikech onge mar stima chakre wuok tich nyaka sani. Gidwa ni mondo kambi ma ochung'ne keyo teko sitima Kenya Power oyotiek midhiero mar stima ma kinde ka kinde lal e bomano. Otieno ngima odiochieng' part of it yesterday up to today wasebedo gi lal mang'eny kabisa.
E jua kali kae wantiere go ala mopogore opogore. Ntiere nyaka joma wango chips e iye ka, ntiere joma nigi cyber places, joma timo welding. So nyaka sani ka seche 24 oganda mang'eny nyalo bedo ka onge stima en gima rach kabisa. Kendo wakwayo idara mochung' ne stima ni ka ginyalo to gitim gimoro amora manyalore mondo mi stima matimore lal kae seche duto mabei kae. Ka lokruok moro nyalo bedo to gitim mano. Gima dhiero wang'eyo ni to sitima ni no wach no miwa telo no odok irwa. Koro ote ni watero ne Wandai kaka minister wa mano miwa mar sitima. Ni to kano miwa go ni odwa konyowa. To ma okonyowa koso inyowa. Sitima inyowa nikech garaj ka thothne oting'o mon machuogi no tho makonyore mana ka sitima ni. Nitie kore ka ginyalo yudo konyruok kaluwore go ohala magitimo. Koro wakwayo kwabolore mang'eny ni jatelo manyalo chung' mondo konywa obi mondo konywa mondo wayud konyruok. Laini mar garaj ro ni en stima onge kila siku, koro ji hangaika koni gi koni tene kumoting'o kastembe mag geche mabiro tiwang'o mondo wakony kastembe wago bere yo ka samo biro todo kama chonge kata odhi adhiya. Jaod bura ma Migori County Fatuma Mohamed okone od bura mondo manyo kenge mag chiwo yore kunyo mula manyatike mabiro kelo yot kata yuto ne jodak manyatike. Fatuma oyuak ni maloyo jodak 20,000 dhi wito miechegi kod kuondegi mag yuto magi kaluwore kod oboke mar sirikal magoyo chapa kuonde kunyo mula kod kuonde jot ma Makalda kaka kanyo mar bunge kendo dwaro ni jodak odar. Motelo ne mano, jodak manyatike e kaunti ma Migori yande ong'uro chenro mar sirikal no kagimedo ni kata sani joket mwandu mawuokie pinje maoko ema neno ber mar mwandu mawuokie lo manyatike to jodak to ogar mana gi chien. It is of great concern that mining activities in Makalda seems uncoordinated, hence violating the rights of the residents to the benefit from the minerals. In September 2023, the Cabinet Secretary for Environment, Climate Change and Forestry gazetted 6,165 acres of land in Makalda area as forest land, despite the land being ancestral home to over 20,000 households. The gazettement of the land without public participation threatens the permanently disinherit residents of their ancestral land and disconnect them from lifelong benefits expected to accrue from the minerals in the region. This has caused spate of violence, conflicts among artisanal miners and small mining companies and foreign mining companies as locals seek to preserve their right to land and the benefit from the mineral resources. Jonjore moko no monjo kara kunyomula mar kambi mashanta mayudore gwenge ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega mokwalo mwandu makwan gi poko yangi kendo goyo mohinyo marach ogul mama maromo 4 kaluwore kod jodak ma Isulu giwacho ni jonjore makwan gi ohingo 100 mane omanore kod gige lweny no monjo gweng'no gotieno kama ne giketho sing'enge mochielo kar mulano kendo wang'o tinga molokore mirni. Mae biro bang' josiasa kaachiel kod jotelo mawuok e gweng'no kelo tungni gi johand mula. E sama obila ma Kakamega ochako chenro mar timo apedha ne jonjorego, jodakgo koro kwayo sirikal mondo rang maber arita margi. Ulikuwa mwendo wa saa 1, nilikuwa nimeingia kazi, nilikuwa na pikipiki. Nilikuwa nimepaka hapo kwa mashine. So vile tulikuwa tunafanya kazi saa 3 kuna vijana wakakuja wakatufamia, wameharibu vitu, wakachoma hata pikipiki yangu ilikuwa ndani, na hata masoja wetu wenye tulikuwa nao wamewaumiza wengine. Kufunga kazi kama kawaida, tukaenda Makwetu. Saa usiku nasikia makelele, punduki, napigiwa simu, watu wamevamiwa kwenye side. Askari wenye wanalinda side na vitu zimeharibika kule. Wenye hii kazi ilianza, kuna wenye walikubali, kuna wenye wamekataa. Sasa sisi wachache wetu walikubali juu kuna wenye wako na shamba kubwa, kuna wenye wako na shamba ndogo. Hasa wenye wako na shamba kubwa ndio walikubali. Sisi tukasema wafanya kazi. So wenye walikuwa kiendelea kufanya kazi, kuna wenye walikataa. Hasa wenye walikataa ndio walikuja kuharibu vitu kwa site. Na hao wenye walikataa, wenye walikuja hata villagers wote sisi tulilala nje.
Apisas magobila e kaunti Makisi ochako timo pedha matut ne jonjore mawachorini ne oturo dhoudi kendo kwalo mwandu e gwenge makono otieno mane piny orugodo kawuono. Jodak madaraja mbili mane ni kod ichwang wacho ni monj makamano osebed ka itimo kinde ka kinde e gwenge makono gi jogo mane otur ohenni margi osegoyo lipot e tesendo bila manyanchwa ka nonro pod idhi nyime. Usiku mwendo wa saa 9 tulivamiwa na wezi ambao walikata kufuli kwenye mlango, wakaingia, wakaanza kuiba, wakatoa TV, wakatoa vitu zingine kama pasi, wakachukua radio. Walipokuwa wanaendelea kuiba, kuna msichana tunayekaa naye, msichana wangu, akawasikia, akaanza kupiga nduru, tukatoka, wakasukuma milango, wakatoka mbio, lakini wakafaulu kuenda na vitu zingine, wakatokomea kwa giza usiku wa saa 9 na dakika 10-15 hapo hivyo. Then after walitoroka walikuwa na teza, so after a while wakarudi hivi ndani, mimi nikatoroka nikajificha. So walikuwa wanataka kuniham na hiyo teza, na walikuwa pia na mawe. Wizi imejaa sana, sio hapa peke yake, kila pahali. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Hata pia sisi tulishtuka sana kwa sababu hii wizi imekuwa hapa imejaa sana. Mambo yamekuwa yakitendeka hapa, lakini tunaomba tu serikali tusaidie. Hata huyu mwenye ambaye amepatikana na huu msiba, tunaomba kama wanaweza msaidia wampe msaada, kwa sababu pia yeye hajiwezi, anatafuta. Manaseche machuo kabang jod bura 291 kadho paro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Paro manochwal gi jaod bura ma Kibwezi Mutuse Mwengi. Od bura koro golo chenro ma ibiro lu mar dwaro pach oganda kaluwore gi chike ma pachoka ka pach oganda ibiro kaw e counties duto 47 tarik 5 dweni chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. E kaunti ma Nairobi, chenro mar kaw pach oganda ibiro bagi e kar bago romo mano mar KICC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Dagoretti North, Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi South, Embakasi North, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi West, Makadara, Kamkunji, Starehe kod Madhare. E gwenge makaluo, chenro no ibiro bagi e kuonde chung' od bura duto. E kaunti ma Siaya, kuonde chung' od bura ma Ugenya, Ugunja, Alego Usonga, Gema, Bondo, Rarieda kod Rarieda ibiro bag negi chenro no mar kaw pach oganda e kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu ibiro bag chenro no Tom Mboya Labour College ne oganda ma e kuonde chung' od bura ma Kisumu East, Kisumu West, Kisumu Central, Seme, Nyando, Muhoroni kod Nyakacha. Kai kaunti ma Homa Bay, chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium ne oganda e kuonde chung' od bura ma Kasipul, Kabondo Kasipul, Rangwe, Homa Bay Town, Ndhiwa, Suba South kod Suba North. E kaunti ma Migori, chenro no ibiro bagi Migori TTC ne oganda e kuonde chung' od bura ma Rongo, Awendo, Suna East, Suna West, Uriri, Nyatike, Kuria West kaachiel kod Kuria East. Ramugia Juanga yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo ye mede chwalo ote magi paro moramora kutudore kod chenro magwa duto mago mag migago duche makawuono kabo bedo kasomo paro ma ichwalo e kinde mwadhi mbele kod weche manyien mag migago. Amodho pi matin aduoga dhi mbele kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke
50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. Mhm. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs, because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding, because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco Cream Bar Soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight Powder Detergent Yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal Toothpaste Charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice Premium Tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol Soap Original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabik Imenisot. Thank you, Shabiki.
Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo e weche manyien mag migago. Jodak makapuoyo mayudore West Asembo Ward kar chungo bura mar Arieda koro yuago nok mar sitima e gweng'no. Jodago mane obago ng'anyo e chiro makapuoyo ka giyuak ni gisebedo e mudho kuom thuolo moingo dweche 4 nyaka ne pologo kendo kethi dag sitima manitiere e alworano. Giwacho ni gisetemo oro yuak ne sirikal kendo limo apise mag Kenya Power mabondo, to kata kamano pok yuak gino onyuolo lemo. Kendo mano thiro chenro maggi mag ohala. Gidhi nyime ka gikwayo kambi mar Kenya Power kod jatend migawo mar teko sitima kod modhi Opiyo Wandayi mondo konygi mapiyo mondo gidhi nyime gi ohendnigi. Kecho ngoro awuoyo kaka jakom mar chiro makapuoyo wasebedo kod chandruok malich nikech mudho pek mok wanyal jodukni oleo gi gigi ok nyal timre free jowelding oleo ok nyal tiyo jochiro mod chiro leo ae chiro chon saa 12 nikech mudho jokwoye bende thot tich 4 ka stima onge nikech transformer nigini mondo gidhigo nikech koro onge kama timre gik moko kethre free osiptal manyo wan go ka gik moko kethre iye te wakwayo MP marwa wakwayo MCA mukonywa jowadwa jotendwa mane wayiero MCA Makokeyo jaod bura Otienda Molo ma MP marwa Gavana Orengo Opiyo Wandayi manyoyudo ministry mar power bukonywa waywa kaka watika puoyo onge dhano chandore jok nyal uso nyaka seche monego beni chiro rume arego gi sitima pongo chungi moke mon banda moka ywe aleo gi mogo ei masin mon dwanega. Obila e boma ma Diani, kaunti ma Kwale osoyo achudhe marowere 26 e Odang'ech kaluwore kod monj mag grube rowerego osebedo katimo ne jodaka. Rowerego ne omak bang' obila timo apedha mager e gwenge mag Kibundani, Bongwe kod kona ya Musa kaluwore kod tim njore mane oweyo dichuo moro kod hinyruok bang' kane otong' lwete kod wiye gi ojala. Jalup komishona ma Msambweni Josephat Mutisia wacho ni obila pod dhi mbele gi timo apedha mar mako rowere modhuro. Umri ni kati ya miaka 14, 19, 20, 21. Tungependa
kueleza wananchi wa Msambweni na wafanyabiashara kwamba sisi tuko dhabiti kuimarisha usalama wao. Vijana wenye wanatatiza ama wanaleta vurugu katika mji wetu hatutaruhusu. Maofisa wetu wote wako chini kila mahali kuhakikisha kwamba wamefagia hawa vijana wote, na baadhi ya hizo vifaa ni hizi zenye walipatikana nazo zenye wanakatakata watu. Kuna mmoja mwenye alipelekwa hospitali ya Msambweni Rivaro, lakini ako kwa hali nzuri, lakini alikatakatwa mara 3. E odiochieng' mokwongo mar piny owacho sidho ayanga chenro manyien mar thieth midendo ni SHA, jotuo ute thieth e pacho ka ne okalo e midhiero kaluwore gi loro mar okumba mar thieth mar NHIF. Moko kuom jotuo mane onego bed ni imiyo thuolo mar wuok e suptende ne okwamo ni mar onge kaka ne ginyalo chudo, kama moko mabende ne onego bed ni yudo thieth e yor okumba mar NHIF bende ne ok oyudo thieth. To kaka jafwambo marwa George Aoko lero, thoth jotuo koro ywak ni chenro manyien no koro kelo midhiero mapek moloyo NHIF. Kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ei Kisumu. Kae ne wayudo ka oganda makwar mag jotuo dhogi omoko bang' piny owacho loro ayanga chenro mar chudo e yor okumba mar thieth midendo ni NHIF. Koro kacho hospital ka to jo hospital ng'isa ni NHIF ok ti, ni mondo adhi ang'adi receipt, to mano gima ne ok aikora ne kechang'i ni NHIF cover gimoro amora. Koro abedo gi tich matek nikech pesa be naonge go, nyathi bende tuo. Ayudo discharge nyoro chieng' wuok tich. Kanya biro ka by saa 5 kama nyo nyisa ni system ok ti. Ma rito kendo chaka mondo kawuono early as possible. Ochako kwera ni system ok ti. Mase pangra ka koro didek. Koro kwa ng'eyo ni to which kind of government ma wan go. An gi bill mar 154,452. Koro kana biro mondo jogo timna clearance, to gimara dogodo mobuoga en ni NHIF system pod ok ti. Koro kapenjo gi ni nyaka karang'o, ginyisa ni kata gin ok ging'eyo. En gino magikoni ne opoyogi ka jogo mabende ne onego bed ni wuok e ute thieth ne bende ok nyal wuok ni mar ne ok ginyal chudo e yor okumbano. Ywak gi maduong' en ni piny owacho chal ni ne osidho chenro manyien mar SHA maonge ikruok makare, gino magikoni ne onego ketie tim mana bang' yango ni chenro duto oseiki malong'o. Onge kaka gitimre kodwa to wan waywa kendo wang'iyo wang' gitir kama kaka gitimre kodwa onge. Koro wana wakwayo sirikal ni ka gidwa konyo jopiny to kanyo gikelo muradi manyien to gino nonego bed ni opik automatically, matende ni olokre dichiel mana kaka ka ng'ato tiyo gi generator ten gi stima. Ka stima olal to generator kawo dichiel, ok ni kendo kore ka ni kia ni network ok kwany. Wan gi jotuo osiptal osemi discharge, idwa bedo nyaka karang'o. Wako sirikal mondo ginyiswa, nikech kata ka iloso ndara matiyo pile, nyaka divert ne joma tiyo gi ndara machielo ma gitiyogo for the time being. Makitieko loso ndara cha to giduogo e ndara no. Koro sani bill medore odiochieng' kodiochieng'. Bedo ni ok ininde otanda, bedo ni ok ichamo chiembgi, bill medore. Moko kuom jotuo ne oyango ne gisedonjo e chenro manyien no, to kata kamano ne gikia kaka ginyalo chudo mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kana adwene koro adonje SHA no mondo mi koro a register gi SHA, koro NHIF no ng'iso ni en gima orumo, en gima koro osedhi. To kaka ichudo no bedo kong'isi kata ni ing'isi mana ni star 147 # to kisediyo tiduoki ni you are welcome, isejoin SHA no. Koro kidwa ni access mondo mi koro ichul mondo ibed koro member mondo mi gigi go chak processing ni SHA no chak chung ni thieth, to koro ing'isi ni iriti nyaka chieng' sirikal landi kaka ichudo. Ywak ma kamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Mombasa, kuma jopiny koni piny owacho ne odwaro iknigi chenro manyien no kapok gichiwo ler ne jopiny ewi kaka otiyo. SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswago, nikech ka an member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni to an akiaye
pok opimnwago be wakia kaka otiyo. Na mimi mwanangu wafanywa dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Luoro margi en ni jotuo mathoth kidek hinyore to chutho bang' ute thieth moko, koni jotuo duto nyaka to koro chulnegi pesa ma aching' ni mar chenrono pok ochako tich e yo makare. Mimi yewe imiseji hapa nimeweka mara kadhaa ananiandikia sore, not naandikia sore. Sielewi, sasa watu wengi pia hawaelewi kitu mnaenda. Sasa naomba hiyo kitu abaki vile vile kama ni kwa NHIF. Hii NHIF umetumika muda nyingi, mwaka yote Kenya ubate huru mpaka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. George Aoko, Ramogi TV. Riwruok mar ohala mar Nembe koro geto chako tuke mag pi kokalo kuom yedhi manyasani mar nyayo weche mag limbe e pachoka. Jakom mar riwruogno Hamisi Mwaguya wacho ni okang' makamano biro chiwo thuolo mag tije ne ojende makadho wadh nam chumbi kokalo kuom piem madhi ywayo jolimbe mawuok e piny Kenya kod pinje maoko bende. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir wacho ni chenro makamano idhi ta mar loko chal mar alwora kod piny Kenya. To witness the official launch of the boat by His Excellency the Governor of Mombasa, and also to show our solidarity with the investors who are putting in a lot of money in making watercrafts and boats into the water space. So for us, we encourage more people to take up this space because it's quite unique and it has a lot of potential to grow tourism in this region, especially in Mombasa. We're at advanced stages with UN Habitat, and very, very soon we wish to be able to hopefully bring in partners to be able to support us develop the issue of water transport. Jodonge County ma Homa Bay ne oriwore gi jowetegi e gwenge mamoko mar dhialo odiechieng' jodongo e piny mangima kama ne gigolo kwayo ne piny owacho mondo oyie omede omenda ma imiyo jodongo ma hikgi oniang' dwe ka dwe. Kaka Lia Beach lero, jodongogo wacho ni omenda masani giyudo no tin ma ok kony jodongo mayude. Higa ka higa piny ngima ingo odiechieng' jodongo ka ing'iyo pek ma jodongo osebedo ka kalo e ngimagi kod okenge ma opogore ma sirikal osebedo ka keto mar konyo bero ngima jodongo. E nyasino ma higani jodongo ahinya to mawuok e kar chud bura ma Karachuonyo ne oyuoro e lap mar nyisruok ma Kendu Bay mar dhialo odiechiengegi. Achiel kuom chenro ma piny owacho nigo mar bero ngima jodongo ma hikgi oniang' e pachoka en chudo mar 2,000 mimiyogi dwe ka dwe. Omenda ma bende jodongo mane oyuoro e kinde nyasino ywak ni tin kendo gitiyo gi pesa mathoth e yor wuoth ka gidhi e bengi ka gidwaro ni mondo sirikal omergi omenda no. Nitie ber mwaseneno ma ok wanyal dagi kendo osekonyowa mang'eny. Mak mana ni ywak ma wan godo ni jodongo ama boyo ahinya, moko ana kokoth uma, moko amana mabor ka Nyaluo iye kabiro Kindu mondo many pesa magen wango 2,000 ni tin ka gikawe to moro itundo mana gi siling 1,000 kende. Wakwayo gi muolo ni ka sirikal oyie omedwa pesa ni obede kata mana 5,000 okony jodongo. Tin mokwane konyalo konyowa e yo maler nikech en siling 2,000 ni kigole samani kadhi agole Ugis. Koro Ugis kidhi kore kiduogo en siling 100 gi 1,000 gi 600 ema dong'ni. Koro ok onyal konyowa e yore duto mantiere. Bende sitima bende waonge go wan wa mudho makata ide ya jodongo bende ywak e chenro mag thieth magi wacho ni ok yudo yo mowinjore nikech omenda mamoko kuom gi yudo dwe ka dwe tin mok nyal kawo ting' mar thiedhogi. Gidwa ni mondo sirikal okaw ting' mar chulo ne jodongo omenda mag thieth ka okalo okumba manyien mar thieth manochako tich e pachoka mondo jodongo matuore oyud fuong'ruok. To samoro jodongo gi wuone nyikwayo moko odak godo ma wuone gi kata mine gi be nosetho. Koro magi duto ting' gi bete wi jodongo gi. Koro ka en siling 2,000 kadi cha bende dwa ni mondo igole pesa moro matin mondo idhi chul mondo ka chieng' moro iyud thieth kionge pesa ok inyal dhi osiptal mathiedhi.
Omiya wawacho niya, gimiye jodongo mok nyal, nitie moko mok nyal makata biro ko ginyal biro, mondo omigi kad makoro ji donje mar shani, mondo sirikal ochulnegi. Jo mang'eny thagore kabisa kuom tuoche mopogore opogore, to osiptende nok, kendo walawo osiptende mabor, ka kwes kara to nyaka gendia, ka walo to mani mondo mayudi. Apisas mag piny owacho manoyuoro e kinde nyasino ne ok ni sirikal osebedo ka temo mar bero ngima jodongo e pacho ka. Moloyo to weche mag ywago ahinya gin weche mag thieth. Giwacho ni they cannot walk long distances, ok ginyal wuotho mabor mondo gichope facilities. Koro county government ogero health centers, watemo mondo waketgi machiegni as possible. Kendo county government temo mondo los yore mondo kata mine wa madongo gi kwere wa madongo gi kada dhi hospital to ginyalo chopo mapiyo piyo. In Kinba you don't have any bank, so we rely on Oyugis and Homa Bay. So we advise those our beneficiaries to register with the banks that have local agencies, so that they don't need to go all the way to Oyugis or Homa Bay for the service. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakораmogi kaka tichariyo wamenyo ni siganda nyenga gwengewa. E chenro mano marange gwengewa jafombo marwa Millicent Adhiambo ochoko paro e wiri kaka nyenga mar gweng ma Stella e county ma Migori ne ochakore. Sigand Stella en mane? Nyakораmogi Ajuang machiegni kendo e telo machielo e chenro ne mar nge gwengewa. Kalapapla mar nge gwenge pod onyorore mana e county ma Migori. Ofuyo kowuok kod jope ma obiro opiyo kama ong'ere ni Stella. Mana kaka pile wachako kod paro mopogore mowuok kuom jogweng' e wigino ma giparo madine mi chak gweng' kata center ni Stella. Ne awinjo ni ne nitiere mzungu moro manodak ka mane miyo to niluonge ni Stella. Koro ka nobiro ne na round ka to nodhi oketo gima chalo orphanage nogere kumoro ka. Koro orphanage no ema koro harakati mowuok to nying no dhi otamba e iye ka olandore ni ka iluongo ni Stella. Chake Stella kuom jaduong' moro ni luongo ni Alfred. En jaduong' mane nigi maendeleo mokwongo madala ni malo ka. Ninasikia kuna mama fulani alikuwa mzungu, alikuwa amekuja, alikuwa anaishi maeneo haya Stella, ndio maana ilibaki ikiitwa Stella sababu alikuwa anaitwa Stella. Miyon mane luongo ni Stella. Tukoro en kech mano chako Stella to nyinge benen Stella ma giwacho ni we waya ohala nying mama ni kech iluongo ni Stella. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kosenyo kod nono mar Stella, we koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach e gima dine mi chaka luora ni Stella. Nying Stella en mar min yo wuoga ohala ma iluongo ni Nathan Ondego, owadgi Alfred Mudais. To wuon gi ma wuon yo weg business ma Stella ne iluongo ni Mudais. Mano emano bedo kaka nying no nochakore mar miyo mane onyuolo ni weg Stella no. Pane kaka kanye giko mar chakruok mar nyingno. Min weg ohala ne Nathan Ondego ma wuod Mudais, koro Stella ne jaod Mudais. Center no nochak gi jaduong' ni Titus Omido ma Jamargol. Ne en mano kuongo gero dukni ariyo kanyo. Koro Stella ni to jogo nobiro ng'iepo ma gichako business. Aluora ni to okochake Stella. Aluora ni luongo ni Mukuyu kaluwore gi skul manikani. To Stella nobiro kaka trade name. Ng'ato nobiro go hala mar bane ntiere nyako moro mane miel sana yo western kocha kamoro ni Chavakali. Nyako no niluongo ni Stella. Kore mano kawo that name obiro kete ba to chako business mar ba moluongo ni Stella. Manying mari Mukuyu cha nolal nikech Mukuyu no stand for school gi kanisa. Tom Stella landore kod wach mane kata timbe mage e Migori ka. Ida Odinga dala gini mana bathe ka. Koro oja Stella ka. Koro emomiyo ne nying no medo landore ahinya. Jaod Raila aka miluongo ni Ida Odinga
oa kamache dala gi mae kanisa molimi area no mano lopgi emomiyo koro samoro nyalo bedo nong'ere. Mar ariyo gi sikunde be nochako chon. Ma grubwa mar miel ni Stella ka ne junction madhi Sibuoche, Buare, Migori, kata kod Jope. En nying mare konyo welo ma mabor kaka Western, kaka gia moko gia Sirari, moko gia nyaka Tarime. To bende Stella ni kod dongruoge ma osenyuolo ne jodak mawuok e alwora ni. Chon ne wan mana gi kibanda, lakini gi sani waneno ka change nitiere. Waneno ka dukni nitiere ma bende permanent. Restaurants gini king'iyo bathe kanyi neno ka nitie. Kine kaka sani wan gi Petrolika, wan gi dukni bei, wan gi gik mopog sani neno ka mine bende uso ka. Koro mage dongruok kombe na nosedhi mbele. To gi orphanage bende en ka to nochako po. Ka nolo stage ne onge ka. Kidhi bathe ka mine be use. Wan gi police station manokel kanyo for security. Bende wan gi dispensary miluongo ni New Care mane poko mombiro bang' yao that center. School ka olos maber mar nochako kanisa ochako nyuolo school ma iluongo ni Mkui Primary. School mar primary nochako nyuolo secondary. To gin rem mage ma jodak ma Stella pod yuago mondo mi okelnegi alworani mondo Stella otingre malo okelnegi lokruok. Sirikal ogernwa chiro moro. Ochako kunynwa cho ma yande wan godo ka. Cho chande ose firisika ma sani eri en cho moro modinore. Agombo ni min pinga aka miluongo ni Ida Odinga. Sikundwa no bede one of the excellent schools in Migori County. Mar ariyo king'iyo Migori, the whole of Migori County waonge golf club. Golf club wayudo mana Kisii to gi Kisumu. Puothgi manindo ka manono ni kinyalo loke golf club, nyalo kelo pesa mang'eny to nyalo ndiko ji mang'eny ka kabisa. Ramogi wan gi timbo mar miel, wagombo luongwa kanyo wabi wa miel. King'iyo YouTube ka idhiro ne Flash Crew Kenya e timba. Koro gimon wakwayo serikal ang'eni gidhi watch gini Ramogi ka Stella ka king'iyo yo madhi malo cha kane form tuno lande ga ni en Tamak Road basa ndipo den maram. Mar ariyo e stage ka stage no chako chon but ne gionge shade magi ywe mine ma use chieng king'iyo kacha mine kanie chieng malo kocha be pod gine chieng. Alafu Stella ka en ga mudho kochopo sa chieng mudho diket kanyo. Koro nagombo ni serikali oketnwa taya moko manyamenyo area ka. Kwanza hapa hivi Stella kuna kazi ambayo inaendelea ya uchimbaji wa mawe hapa hivi chini na kugonga kokoto ile ambao pia sio kazi rahisi. Vijana wetu wengi wamezamia pale. Unapata kijana amemaliza paka kidato cha 4 anarudi pale kugonga mawe. Haya alafu vibarua humu. Alafu kuna nyingine inaitwaje? Kuna hapa mafuta ambayo pia imeajiri wa vijana wetu hapa hivi. Sasa ndio tulikuwa naomba kama kuna yoyote tu ambaye anaweza kuwa na moyo wa huruma. Hasa hata mimi niko hapa hivi sina kazi lakini na vijana wenzetu wa humu kama mimi rika yangu hata wale rika ambao wametuzidi. Watuangalie alafu watusaidie yani kupata employment. Kai serikali nyalo bedo ni onyalo gero no kata dispensary machiegni kechwaka nyaka Migori Referral Hospital moro be ninya kamoro ni Nyasoko. Koro area wakan onge dispensary kata che kaka sechegi ka chieng' rieny kamae wan gi sida mar pi. Ka wayudo ng'ato monyalo losnwa pi sani kaka men Mamaida kunyalo losnwa chenro mar pi giyudnwa dam mar pi kae to wanyalo winjo maber. Nyakwara gimana kamano gikanyi mwachopo gode giko matelo makawuono e chenro ni mar ng'egwengewa. Odiochieng' makawuono ing'eyo ni kare nying Stella ma ichako ganyi dendi bende nyalo chak kamoro. Orite masani kik idhi mabor. Medikete mane wang' jowi mari nikech juma manyien bende duogoni kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma.
legends get messy. But Ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Akina mama, sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discount na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Miga *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your product from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ango muloko pachime nyagiera Awaro Ango muloko pachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812 *784#. Ramogi TV, Eod Jotumeduto. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Olemo duto nyaka ng'e ni to en olemo madwaro pi mang'eny koso ok odwar pi mang'eny. Mokwongo nyaka ng'e condition monego pidho olemo kolemo. Avocado ok dwar kar pi, kama pi ng'eny, kama pi chung'ie. Gima nyalo nyiso jopur ni failure nitie. To kifail to give up. My market is here at home. Jomo dalaka. Jomo ka indi tero mbeta, tero Homa Bay, jomoko be dhigo nyaka Kisii. Otherwise avocado tuoche ne tena ahinya. Chiche be nitie, so